Bed kode chakruok nyaka giko. Atamalo 40 mar jo-Kenya koni dhi bedo matek ne Ruto yudo telo e okang' mar ariyo bang' tho mar Raila Amolo Odinga ka atamalo 30 to koni Ruto dhi yudo telono okinyi mang'ich. Ma kaluwore kod lipod kambi mar timo nonro mar TIFA ma bende oyango ni duond bura mar ODM pod ni nyime kapimo kod duond buche mamoko ka Judith Omondi miyowa ler. E okang' machielo kiloro higa, kambi matimo nonro mar TIFA ogolo nonro machielo mamenyo bedo mar Ruto e telo e tielo mar ariyo, mbii mar duond buche ma pacho ka, kaachiel kod ik mar mane osenindo Raila Amolo Odinga. Kaluwore kod ripodni, oyangore ni atamalo 40 mar jo-Kenya chich ni nyalo bedo matek ne William Ruto yudo telo e kidieny mar ariyo bang' tho mar Raila Odinga, ka atamalo 30 to paro ni Ruto dhi yudo telo nyalodia. Atamalo 18 koni ok gine ka pogruok dhi bedo e yiero bang' tho mar Raila ka atamalo 10 to pod kiare. Ripod TIFA bende oyango ni duond bura mar ODM pod otelo kod mbii mamalo ka iluwo kod duond bura mar UDA, Jubilee luwo UDA, DCP, Wiper kod atamalo 4, Ford Kenya kod DAPK yoywa boto. E duond bura mar ODM ka, bende atamalo 50 mag jo-Kenya ogolo paro mondo mi ODM owuogi e sirikand manywanda mar broad-based, ka atamalo 30 to dwa ni mondo mi ODM odong'ie e sirikand Ruto, atamalo 20 pod kiare. Atamalo 34 mar jo-Kenya dwaro mondo mi ODM oyier jal ma gibiro chungo e yiero mabiro. Atamalo 24 koni owinjo ODM owene jopiny oyier jal ma gidwaro. Atamalo 20 koni giyier ng'ato kowuok e riwruok mar Azimio, ka atamalo 19 to dwaro mondo mi ODM osir Ruto. E weche mamulo kweth mapingo sirikal, atamalo 27 mar jo-Kenya ni kod to ni kweth mapingo sirikal nyalo riwore kamoro achiel masir ng'ato achiel ne yiero mabiro. Atamalo 38 ni kod yie ni kamoro ginyalo riwore ne ng'ato achiel. Ripod TIFA bende omulo rang'iny mane otimgo ik mar Raila Amolo Odinga, kendo kaluwore kod ripodno, atamalo 60 omor kod kaka ne ota ik mar Raila, ka atamalo 11 to ok omor kod kaka ne ota ikgo. Nonro gi ne otimi e kind tarik 10 nyaka 17 mar dwe mar 11 higani, kendo ji 2053 ne otigo manie kind higni 18 kadhi nyime. Judith Omondi, Ramogi TV.